Wach moro en ni koth mapek mane goyo gweng' mopogore kata gwenge mopogore kaunti ma Nairobi okelo midhiero mag mwandu ma okethore kod joma wito ngimagi. Miyo moro gi nyithinde ariyo wito ngimagi tok lowo osienyore ma kidi olwar e odgi e kar dak ma Mradi mantiere Mathare. Cynthia Onyango olimo kar dak no kendo adwani mondo mi watudre kode achiel kachiel e yor simb ong'we yamo. Cynthia, ponono ni inyalo winja ng'eyo ni ok en wuoth mayot musebedo go kinyi ma kawuono jalo mana nyisa ne chal mar bang' koth e gwenge mag Mathare chalo nade gi kinde ni to report mar miyo ma wito ngimane kod nyithindo chalo nade gi sani. Awinji maber ahinya aloso kodi gi sani an kamoro ni Mukuru kwa Ruben but kamoro miluongo ni Mombasa Road ma bende wachopo neno kaka koth manochwe otieno manyoro ohinyo jodak. Gi sani kama wantiere Central pi odaro ji, oula dag minyago much kendo odaro ji, dhano utegi pi opong', nyithindo odong' ka nigi midekre, mine kia kata ne gichiem kanye gi nyithindo. Koro ng'enyne en ni dhano nigi midhiero e kar dak ma Mukuru kwa Ruben, kendo kata mana gi sani mwaloso ni dhano pod ochung' gi gik moko, jomoko dar nikech gikia kata ni koro gichak kanye, ma ok en gima ne gigeno. Kata kamano wuothwa mokwongo ne walimo Mathare 4 kama ne wayudo ote moro ni miyo moro odiochieng' manyoro kaluwore kod koth kidi moro nolwar to kama nolwar e wi od mamani kinde mane gitedo e dier otieno nyoro gimoro kar saa achiel kochimo saa ariyo kanyo. Miyono kata kamano kuom hawi marach ne owito ngimane kanyo kaachiel kod nyithinde ariyo. Bende kwatemo nono mos miyoni en ng'ama ndalo machuok mane dwe ma wachako ni ne owuok Mombasa kaluwore gi weche mwayudo wachore ni ne gin gi pogruok e paro gi jaode, koro ne ochopo mondo ochak ngima manyien gi nyithindegi. Kata kamano owito ngimane. To gimane litne jodak ni en ng'ama kata mana ji pok ong'eyo malong'o, en ng'ama ne korka ochako dak jumbe ariyo kende ma bende en ng'ama gisebedo ka gineno kawuotho koni gi koni kamanyo gi barua manyo kaka onyalo konyre gi nyathi, mak mana ni gie sani en ng'ama koro ngimane oseng'adre kamano. Kata kamano Sintos bende wayudo thuolo mar wuoyo gi MCA maduong'no Abel Tito ma onyisowa ni en adier gima lit. Owacho ni e gweng' ma Mathare 4 e Nairobi gisebedo ka giyudo chandruok mag koth. Owacho ni ma ok e mokwongo, nitiere kinde ma bende kidi nolwar kamano ma ohinyo oganda kendo nodonjonegi malit ahinya. Ka kuom mano giwacho ni gikwayo mana sirikal mondo owuog oko kony jodak nikech Mathare 4 dhano ok odak maber, dhano odak e tie gode, odak e kite kuonde ma giwacho ni en very risky. To ma ok en mokwongo, koro gikorgi ywak aywaka mondo sirikal owuog oko mondo okony oganda nikech ma e chakruok mar koth to en gima pod dhi nyime. Kata kamano pod wamedo wane kaka ngima chal gi oganda, gima ne otimre otieno manyoro, watemo winjo pachgi, wane gima dhi nyime kaachiel koda ywak mar oganda. Kapo ni nyabet gi penjo. Erokamano ahinya Cynthia.